Jogo manotimo penj mar klas 12 higa mokalo kod manotimo KCSE kind higa mar 2022 koro nitiere kod thuolo mar oro kwayo mar donjo kuonde tiegruok mamalo opogore opogore e pacho kae. Oboke ne ute fwambo jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu wacho ni mbalariany 69 kama oting'o nyaka Open University of Kenya kuonde tiego jopuonj 3 mag TTCs, kuonde tiegruok mag tije lwedo TVETs 226 kod kuonde tiego jochiw thieth 86 yango thuolo ne kepo mar 2024-2025. Jopuonjre duto manotimo penj higa mokalo nitiere kod thuolo mar donjo mbalariany kod TVETs ka jogo manotimo e kind higa mar 2022 biro mana oro kwayo mar donjo TVETs. Jogo mantiere kod kwayo mondo or kwayo e mbui mar KUCCPS kapok ochopo 22 dwe ni. Kwa mbele ni paro mpogoro opogore mere nyoro rewi